Machiegni chenro mari mar Kuku Mar Wach nyaka nene wasebedo kwa luongo mheshimiwa Fred Odhiambo Ouda mar mondo mi obi chenro ni, to sebedo ko ywago dich opogore opogore magitiyo ne japiny. Kata kamano kawuono ni thuolo yudore kendo chopo kar kae en twak nero ma kizungu luongo ni exclusive interview kod mheshimiwa Fred Odhiambo Ouda #sani luongi ni OTT. Biro nyiso ni OTT ominang'o. Kata kamano chako di twak nero go mbaka weche mathoth mokalo gima chano timore Kirembe e weekend manokanire chieng ma governor ma Kisumu county migosi Peter Nyang'nyong'o ne launch bid mare mar dok manyo komni kendo koko no bede mheshimiwa nogo mano yes nyaka lawe. Ang'o mano timore? En ema no kwinyo japiny koso jopiny ema no goye kane ging'eyo malochuth ang'o miyo dhi bedo independent. En ng'at mosebedo kasiro party kuom thuolo malach mokalo. Otiyo ne jo Kisumu Central koso kotiyo to malochutho ta mare mar ariyo ang'o modhi timo ne japiny kata ang'o modwa timo miyo dwaro komni eri kendo. Nyinga en Harno Tieno, ma en interview pok ni neno nyaka nene kato nikech obire tiele mokwongo. Giminyalo timo na ket remote mari med volume matin mar mondo mi winje achiel kachiel. Mheshimiwa idhi nade jaduong'? Adhi maber wo John. Yes. Nasaurita. Angima kena neno ka ninapet lit matin lakini achango. Pole sana. Ami thuolo mar moso piny luo maneno tino makawuono jaduong'. Mokwongo Yes. adwa ni mondo akaw thuolo makende aro no John mondo mos nikora moja jwang kamora mora magintie jo kanyana kamora mora mauntie piny mar Migori kata piny mar Sirati nyaka don piny mar Gotramogi piny mar Budalangi Yes. piny nyaka donj Asembo Bay. Agoni giro kamano kenda mosuwe ni Yeso Pake. Yes. Jogo majo Kisumu County, Kisumu Central. Eruru kamano kenda mosu ni angeni Nyasawe ya unupeni. Joka baba gi joka mamo ya ure uru. Jo mudong majo kanisi ni moko misawa uru. To weche gabe mawa Islam acho ni assalamu alaikum. Erokamano ja mheshimiwa, tok mos mari momoso ganda te. Dhano penjo gimoro jaduong'. Ineno ka imoso ji ka ng'ato imiyo kare. Nyasi mar wako governor ma Kisumu County mar mheshimiwa Peter Nyang'nyong'o ne en nyasi mar jo ODM, nyasi mar irwako candidate mar ODM. Ang'o midhi ne nyasi ni mheshimiwa? Amoko ngaro no John. Yes. Ka king'eyo ni an nasebedo mwanachawa mar ODM higni mathoth. Chakra donjo weche mag siasa. To nyaka nyoro team nomination, mano ke nomination ne selection, and I will insist on that. Ne ponanja ODM nyaka kora wuok. Ok na wuok nikech hecha mababro wacho bang'e, na ok nikech weche manotimre madhi chunge ticket mar independent. Na poka or na jo wote moko nikech ok da mention names TV gi jok ma ok nyal defend ka to oyudo ka wuok e piny mar Kampala. Koro godhiambo to arado gi jodonga adek ma very close to governor kanya luongo nyingi. Yes. To giwanya mheshimiwa governor onge kod gi wach kendo governor manyo kome to gi kom Raila Amolo Odinga. Yes. Ma koro sani donji to be together ma jubede azimio kaka nyotimre Western cha ma independent nor independent jite lengo na chiel. Yes. Number 1 ni mondo deliver kama kanimo luru bingo yudo kome chande. Exactly. Yes. Modongo wasega yudo. Koro ka gisi wuok koda to koni sawa ka en kamano. Yes. Milima to ni podango but adok piny awinjo. Koro mo Maire temo loso kodi tok nomination notimre Kisumu. Yes. Obino adhi goye mbaka orom kodi onyisi ni kwe mondo bedie onge weche mang'eny. Kama gavana okosenie wene kale kosenie gavana bet nadi wene waturu kanyakla kom Raila Amolo Odinga. Obi together ke chabe ajatilo Kisumu ka. Yes. Angi kura mokari adek abich manyalo convince mabe mirima nyalo mako mawe zigo mbulu chieng'no. Yes. Koro it is only wise ni abo wuok oda. Kama no setimre to the following day it was on launching choknen on a Saturday. Chingeso. Yes. Koro mano ni teacher ang'wen miwuoyo koda. Teacher beach around saa 8 to one of the communication directors maka governor Maureli calls me. Siempre no siempre to kugochna. Ogochona. Kamako to ngisa ni ongise ni mondo o extend an official invitation to me. A launching mar governor mare mobedo sign the secretariat mar governor mar campaign mare mar campaign launching campaign ne to gi mare mar chelo papers. Then actually it's okay kara orna barua
oro barua mokwongo ne en mar to all nominees. Nada jomo yudo ticket mag ODM. Yes. Takoni ma to refer to one mok barupa. Yes. Koro kantie barupa to sawa. To we Martin oro the wrong letter. Yes. To oro mara koro. Mondiki nyinga. Ma or physically kose electronic. Oro electronica. Okay. An boka. Yes. An gisinga. Yes. Nyamie yo ma jo radio. Koro or ma ndiki nyinga to be signed the head of campaign secretariat mar Gavana Nyong'o Neri Acharo. Kagimo koromo kanyo to jodongo maka gavana mukaboka lulungo nyingika. Koro luogi simu. Yes. Ni mheshimiwa yudo barua ni ongiswa ni in person wa watching ni mechwa ni biro. Angamo ni luongo nyinge jo yeki ka in ngat ma wacho adieri ma onge gimara mara mochochi. For example, yes. Chief of Staff for Gochona. Yes. So mheshimiwa, did you get a letter from our head of communication? I said yes. Yes. Of course, and it's okay. We have been told to invite you or to governor's function. Takoni, it's okay. And maga hope Gochnaga. Takoni, I've been looking for you. Yes. And it was party. So the following day, Achaka Gochona, are you sure that you want me to come? Because mheshimiwa, you must come. The governor personally invited you. What will that morning, Magino Temre, over 4 times called it? Yes. But you know, this is chief of staff. That will make any function. Yes. But at some point, Omea chairman Marodium, my sister Chieng Kangani platform, I said, "We send Moshima, oh, the Kodigiwas. Just come. Be a beer governor, Motuanagi. Then again, confidence. Kora join nego tongolo chiro. To the function. Kikari otongulo no kadwathi. Seche masimo mar miloso kodi manyaka dui nyang loso kodi mieri. Makoro ndo chingu kin chieng tich abich. Chieng geso. Chieng mar nyasi. Exactly. Okay. Nyasi the mbele. Okay. Governor ni otongulo. Yes. Kora ma ni otongulo to chunya de toro. Ngema na se biro ma se de ane petrol moro ma chieng ni okono. Poda leng, poda luorthi. Nidi kanye e petrol niri kane poke ngano nidi nyasi niri. Sama ne chief of staff wuoyo koda ni. Yes. Tingeni chunya be yalona. Yes. Kura wuoka. Ani gari bata wuoka gima ni adona tonje. Chunya dagi. Yes. Makalo. Madi chunye petrol. Simbe moko koro kana kata mani ngwengi chief of staff to mi adu nyama adu nyama shwa. Yes. Ni mheshimiwa just come unge kodige wachi. Simuno. Kora ane petrol moro machini kuma gavana nti otongulo. Poda lane. Yes. Koro ka chairman wa shwa, chief of staff wa shwa, tako ni well good. Wade. Ta dio otongulo. Todo ka gavana actually money go uwo. Yes. Protocol ko nega uwo to gavana. Yes. From governor it's Sabina Chege. Yes. And in guest of honor. Yes. Kuro, I just said that to the governor. Sabina Chege uwo wa mosregiji computer na niya bate amosogi. Beni moso ji otongulo. Papo ka mosoji. Yes, no otongulo. Otongulo papo ka mosoji. Okay. Kitka donjo, to ka governor mani ko microphone. Protocol wise. Yes. Okune ga wuka to governor. Yes. So governor samoro mandungi soji ni angi dugi bekani. Atokono wacho but anto mosa mabe. But neni ma uloso ko nena kapo ko uwoyo. Okay. Mosa yes. Mabe. Yes. Baba penje ni to governor koro wadi epa kokoro sitie ko uwoyo. Ko jogo machuok to miosa bena. Yes. Tacho nie. Let's go dugi. No more. Koro sanyo akoma koro mama tento yes. Wuok. Koro poda wuto gitienda yes. Trying to get a vehicle. Yes. Madam tero wakanya. Epa. Koro ka proje mara manyo garini to gachwa kibati mba kata bati marach wani mokoro wanchien. Orina la paro ni ketika chigni jidhi wuto gitienda. Adana peji moro jaduong mondo mwadi mos mondo medana moro yudi ginieri. Seche biwacho ne uchopo useotiyo kacha ne kuru chakuoth mondo mi udhiyo. Kochakre chieng tich ang'wen manolose kodi, tich abich manogoni e simu, tingeso magino chako dogoni e simu kendo. Ang'o mane moni gocho ne governor mondo mi penye to bwana governor ayudo wach moro kar kairi. En adieri ni luonga how authentic gin letters gi kigin mondo mi ne yang number 1 barupe gi ko ma genuine. Number 2 mondo mi bede ne yang ni adieri no luongi kendo bede se yudo message from governor. How difficult it is, Mheshimiwa, when you chop it governor? Natem, and you call loka. Yes. Atemu reach governor twice. Yes. Atemu reach governor. One of them. Yes. Aid ne momako.
and you call logs ka. Yes. Mum sani governor ni function. Aid ne. Yes. Amomako. Aid ne amomako. That should have been on a Friday. Yes. If not, should have been on a Friday. Yes. Bank is a barua ni bank mabas tukora dido barua bank ka sero mogijoka. Yes. Most are sure. When is fourth? Fourth was when? Fourth in Chingeso. Yes. Kachika wono and Geso. Yes. And look for this other one. Yes. Story. But it's fair enough. Temugocho okay. on a Friday. Yes. He had a function on yes. a Friday. I can't think function on town. I can't in public service board. It was somewhere. I think public service board. MNT. To me, the function public service board. I'm frantically trying to reach him. More than confirm. Yes. So later on, kind of the commission directors of Gochona. That's when then it's true. Yes. Then chief of staff Lolwe. Then it's true. Actually, chief of staff is words were Kinda no ko Luongi. Yes. Inyenga mwacho no Luongi. And he said all the goodwill and followed the same on Saturday. As campaign secretariat, Margavana Wuok koro otongolo koro biro the nyasi. Koro biro. Yes. Koro kwa biro. Geche mkone mbele na kama. Magavana giri. Kona nanchien. But there's an area magre mani mbele na be. Entoringo mos kabisa. Then kawaida kwa se barrio makoro wadonjo go ground. To jin apa nji mangin never believe na lekacha. The kind of phrase mana neno. Mani tindo donje ndara kato koro wade ito ngani beda indro sabuyu. Ma ngin koro wade to kabaru mabai aching na chopo to rosa boy do kosa donje mkenya nkaraka be ngin koro you how youths will do. Tigeni tino koro and tani oka one of the youths goyo mabangi okadolungo nyinge. And ngamio police. Go gari ni gari engi hapa. Gori mene mucha kuchungo waka. Bana ba fema ka el muchungo wakoro ga chok sodi. My dog mani do kahari ani ose donjo ko support. Ariani koro baro, koro wewa, ariani koro sembaro, koro wewa ne wati kuma. Okay, and no ko function. Function koro pakoko. Okay. But then as a leader, what the Lord kumajo tell Lord. Yes. Koro mai bubo kukelo frakaska, nyoka donji. But obido yuai peo oko. Yes. Gari osodo, gari kulot na push. Then a lot. Gese chigi kik na intiere gari ma nikech atemo ng'eyo kaka nong'e gari ma intiere ka ok ni noko. Gari ma nantiere na ditogolo jotelo te ma di function. Uwuok kama. Everybody uwuok. So the document kana ginena. Yes. To everybody came running. Di wuok macha. Di biro makakoro kachincho pe maka. It's full. Ni tiedo crowd kusuku ni tiedo crowd. Kata tiedo crowd for function moko mara. Adi uda make crowd moko mara. Tiedo crowd. Nyasi moko mara. Mama de uda nyasi niri. Mano kumache mano para mwache kode bigosi Fred Odhiambo Oda live. Chenro mari mar Kuku Mar Wach achiel kode. Idongo gidombo an exclusive interview. Angoma na otimore kar kanye matulo no chako beti. Kodi chopo kar kaeri kijana ni odagi owacho ni gachi ok donji. Oyuae? Yes. Wasodo. Koro kalor. Yes. Okoro crowd lumchien. And let nobody lie to you. Niki jende mane ango ni no donjo. Dine kidonji will be doing other things. Niki jende mane uromo nage. Ne donji. Dine kidonji will be another story. Iko ni joma ni biro godo no ringo koneka onge gima ne ringo. Yes. Let nobody lie to you yawa. Yes. I'm telling you for free. We were only 8. We were only 8. Jiaboro kende modonjo koda. And you see what John, we were only 8. I'm not bragging. Yes. But we were only 8. Had you been 20? Yes. Not Okadwaka no chopuji miachiel. Yes. Had you been 20? A TVka, the Koro story will progress. My goodness. Jokatoa over 200. Yes. But had it been 20? Yes. Jomane genga, most of them are from Kisumu, but combined security, manu sub-counties mamoko, ano kangenya digiri ODM, nangenya digiri governor nyo. No, but ningeni governor ntia ODM, governor chungulo tiko mari to ini bende, itiere kodu kompeta mari ODM, mok nenya sini. Relax. Yes. Apeji wojo. Yes.
barua mondiki. Yes. Ondigi secretariat maranyang. Yes. Main candidate majoria. Yes. But in this case, Yes. often you treat gini ka gir ODM. Yes. Odo treat ka gira nyang. Ma anyang lodok ni. Yes. All through kingi ya kata kanu wutongulo. Nene azimio. Obi kumanya lunga nying 6 piece kata ODM. Because that was my agreement with some of them. Yes. Ke gini ni ano koro kaja ODM. Yes. To giluonga. To candidate loko mark that barrier. Yes. Ni ungeda njoka. Apenji mheshimiwa. Nilishiri gambene jose penja enya. Kapok hadi the bit mar penjo mara. Security mari ne kanye mheshimiwa. To nikech chik wacho ni onego bedi mi bodyguard ma is armed. Police officer ma is armed. Okay, gago. It's so bad anyway. Abo aje TV ka watu ka wuoth gago. Okay, wuoth gi bodyguard. Okay, na wuoth ga ngimana. Why mheshimiwa? But I don't want one. Akwalo gina. You have a right mheshimiwa. Any right. And mheshimiwa Oda ponono ni gimoro goi either intentional or not intentional. Gimomuli or affect the voter, jagokura, jachulosuru, mar Kisumu Central constituency. But you think that ngima maber kaka an. Moki kwal gi ngato kigori giji. Ana jo pinye maritaga. Samoro nyalo yuda ka ati awuotho gi monaboro. Monaboro go gimage bodyguards ga wadhi. I chopo kamoro mawega kijende. Tak I just take women to ema wuotho go. Chopo kamoro to banyalo konyo geni bodieyo. Kajangi Kisumu ka se dake wojon ka wuothi piny maru otieno piny maru ange ngama ngata ngama ok ngata ange jama fundi gi ngama kujama fundi tange ni kadi particular area to jawama ge manga wacho ni wadhi uru. Koro no me security to where? Because I really don't feel there's any. Well, no, but the government no me security to where? Security is there. To ngenyo ka wuoth ga kode mang'eny. Maybe Nairobi kende. Maybe Nairobi samoro kode mo kontie makia. But when I'm on the ground, yes. Why do I need one? Even Jonadi can't tell security mechulo kod pes japiny to kurit mheshimiwa. To dogo rita ka Nairobi. To donga nyalo miya off kaka jatelo. Anyalo wacho ni fine ichuli pes japiny. Koro kata kan chulo pes japiny. Koro wuoth kode ka mora mora. You cannot. And Kisumu kan safe. Ani joluo. Kuche mane piny wagunda. Ka piny wagunda kucha nyalo wuotho kode. To piny joluo ka. Mheshimiwa jomoko bende wacho ni sama ni biro mane nyasi governor. To sama ni biro ne chalo ngama temo wacho ne governor kada mane thienyo ne ji ando kwa tud koko nire gi ngata bendo kwa sir maundu but chalo ngama nodwa nyiso jopiny ni ingeni an gi ji Kisumu kaner mane gi ji masa moro ne nyalo miyo supporter kada japiny moro ma ok sir mheshimiwa Oda ne nyalo bedo gi paro moro mopogore binene kamano wanyisi yes nikech wacho ni ji norwaki gi mao mani biro gi mao mapoy wanyisi yes anyisi go kata simuka yes one yes ane magacha ni chien Gachirosa is hardly 1 minute away from me. Hardly 1 minute away from me. Aneneko. Anene mbele na kama. Tako ninde frenzy mar nyithindo gi mege manu wuok e hema. Omiyo koro gachok sodi. Dok nok sunyan kuni ane bat hema ka to ka sodi. But gimano maka kakarosa lor to jogo chaka national anthem. They could see the noise. Ma debedi nyasini to jatelo moro obiro masa moro obiro chien to donjo gi mau mang'eny. I don't want to explain that bit wojo. Okay, please. Monday link give me watch on. Okay. Takoni kijana moro ni kama tamre ma jo wad gugole. Yes. Kwa sudo matin to anu ka gini koro teko. Ane malor. Kora dia barrier cha. Barrier izia, ma barrier platform ichu. Tezo jo ni giwena. To gi tamre. Ni onge ngama donjoka and there were 200 all armed. Gibeti gipenni moko segolo palo mango kama mashina tamangeyo jedi mo hinyire gini jido mangeyo I know about 5 I know about 5 yes to ani malani omera adhiro chumacha kadhiro chumacha to gidonjo kuoma ta these 8 boys manan goge bodonjere kodi koringeni an adira ko goes me abe angama youthful kaminani abo kimumri kuoma okinya mumri omoma ni bira nikechitimo chumo something okenyal like that chumo to kwa team wana physically fit yes ko adira kodi yes ma ochopo kamoro because there were so many mamoro ngin koro yualawa another took my money yes another took my phone thank God simna doga yodo took my phone ma koro birore ma end up ni
to hell. Many say you lawa to work the other entrance, but police on them. They were charging behind the biro toke maka koro gigolo bed. Gi pendini. Gi lote. Ani koro ngeni kijaka koro angata chiel. E mobizo go tiagas. Toma. To giro kagachi. Tanyisogi. Yes. Aso police gi motem. Yes. Chik ugola isinka ka idho gachu. Jomina no marwa kama ngenka, oro paro no maka. Ginya kita kelo koro tu dai fasho magama. Koro kikutera gila cruiser. Mara reyo, eskuta uru gitielo, mondo manyalo nena owuok koda, kigikel tulo, to... Ipani mano en strategy ni mondo kigikel tulo koso en strategy ni, biro gi ji mang'eny, kara wuok gi ji mang'eny. Adwa ni mondo apeni moro wuojo. Yes. Kigola gila cruiser mar police. Yes. Nyate. To mna ka kiwacho nyanya wuojo gi jaera na moro. Don't you feel limri mano ni nyake lokoko by the way, ni mashima chalo mai kosoko mage. Kora mission man avoid. Gi DG. Okay. Ka wuok gi garibe. Yes. Madhi. Ngeni crowd na weka. I crowd no mani ruoka gi friends gi. Nyaka gibede ni genjo herana. Nyaka gibede ngati no link nage ni chali mheshimiwa nyalo biro ka. Ado penye ko kiwegi ka to lo no se wuok jomoko se ton jomoko se chuoge pala. What kind in kijende? So you rather be a leader. Producer mara zero baba ni sana nyaka watie part mokongo ni mheshimiwa but yena munda penje gimoro kairi. And gilur makende. Seche moko acho gani jo siasa moko samoro nyalo timo gimoro mondo bedie. Ipan nen gima no pangi? That was a well arranged thing. Matene gimo pangi. Ni one ashun kabiro ket kinyo gicha. Benyen gir goodwill. But I want to absolve the governor from this. Okapa nyungi. Makosa mama kone na chiel gani maburo wajuni. Jomo kome tiende no pango gini. And they knew exactly how to execute it. But a chiel kuomgi, makosa mar governor. Sama nyingine timre, ma idwa hinya to betno, apinyo nyaka kawuono. Katena na oda. Akaw microphone. Takunyo mera, manu wendo na. Manu wendo na. Whether biro late or go biro late, because life is life. Mheshimiwa Uda, watch my late and so bro uwe ni kechi gani kibaji penyo ni biro modeko. But beta is made. Angomi poki go report ko bila. Kechi nondo mara wacha ni poki kita mo report. Apoka goyo. When na wacho ni jo TV. Yes. Nyo radio nyo kabigoyo. Nango. One, adwa goyo report ni no monje function governor. Kosa adwa goyo report ni governor no lo so njama mondo goya. Live Chenro Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otina modho piga mar nim kaduogo tielo machielo mar twagniri. If I know what love is, it is because of you. To get this love message and more daily, SMS the word LOVE to 71920. Love is in the air. Chiel ka chiel Chenro Mar Kuku Mar Wach Lolwe Tv gini en maro mheshimiwa
Fred Odhiambo Ouda en MP ma Kisumu Central sani bende chung kod otiko nero mar independent kaka jachung kar kende mar mondo mi ochako dogo bede komnieri mano osebede kuom thuolo mar higni 5 mokalo chini gima nyako penje otima ng'ano jo Kisumu ang'o medo tama achiel kachiel to koda gi wachineri mar bedo independent candidate. Mheshimiwa, ang'o michung kaka independent candidate? I don't know, John. Asetiyo Kisumu ka to pok achwanyo ng'ato, to kata ka achwanyo ng'ato mna ka ng'eyo to ng'wona, to ka achwane ka kia bok ng'wona. John, anachung game 2013 ajiri makene ni nayombo kena campaign. I believe in campaign matek yud giri makare then we will be protected. To ticket no katagra kena yombo makare no yera gi jopiny. Can you remind MC? Yes. Yes. Can I bring 2017? Then what manager by the way? Central game. Okay. Can I bring Kisumu 2017? Ineno ka tiyo matek abedo gi jopiny maber. Yera mokwongo gi maya. Chaka ko wadhi e do. Wawuoye waduogo chako yera. Okabedo gi problem. An ayero ratiro. Ayero mondo ng'ato mi ratiche. Kanyocha wadhi e yiero manyocha ni. To onge kamora mora ma election osedhi 100% electronically. IEBC nigi pesa mang'eny, but pok ne gidhi 100% electronically. It's both electronic and manual. An kuma ne chamo mar ODM yude pesa mar implement 100% electronic nomination. I was so shocked. But daro nyaka tem gimoro Mheshimiwa. Gimoro kata kapok otimrega nyaka chieng' moro bene tem. Nyaka bed joko ma be nyalo goyo erokamano ya no tem. Ero no teme. Yes. To fail. Yes. I hope in future will be improved. Yes. Gima penjo ga nyaka kawuono. Ofel nikech ok no yieri. Ofel nango. Let me give you a scenario. Yes. Kamora more luo Nyanza. Yes. Mano tigi this system. Ni gigo kura to koro mukuma machine koro chunge to no yeni agents gi POs. Ni kamora mora mo kuro serume. Uyao that tablet. Yes. To agents gi goyo picha. To koro bedo. Nowhere on earth. And anybody who comes here, mabiro ka, obed ng'ama jochung' wadwa, obed ang'o, madang' wachi, kata jochung' moko, we kata mane koro nyo mitike modio, kata moko mane ochungo, they were there. Yes. Penjie, ni polling centers, ket mane kuma process mar election chake. Be noya unwa tablet, ket result will be declared the polling station. Yes. Were they declared? No koyao. Kaka machine ochung' so cheko. To joka bire gi Land Cruiser to nya aifunguliwi kamora mora aifunguliwi Magijo magama bire Land Cruiser gi o police koro biro. Yes. Aifunguliwi tablet PO plus whoever is police ne golo tako kanyi mar biro kao polling ballot papers gi kino machines gi kane gi yoko officials magodie manita weche mag yiero officials mag audio manita weche mag yiero nintie Tomboya. Yes. Officials mata weche mag yiero ni polling station. My PO mar polling station. Yes. Gi clerks ge. Yes. Donge gen kanyo. But kunyaur police kende ne dio mo tablets nya. But they are given police security. Yes. Koro kata PO ze mane luongo gi wakia. But onge kamora mora mano ya tablets ma Kisumu Central. Kamora mora. Yes. But shockingly, yes. Ni Moroni, Yes. mano timu chimu election. Yes. Tablets here polling station. But we won't record ni ane ni oko yao. Mano manyiso ne okosoni to okosoni je chung mari bende. Kizungu ache disadvantage to you and also to the opponent. Relax. Yes. It is a disadvantage to both of us because who knows what to go to the polling station? Who knows? I bet you see na ma MP Mamuron. And magedonjo real time. You go to Yoroni. Nyaka the same. But not Mungo Chimu. Yes. Yes. Kisumu East the same. But Kisumu Central, no real-time results from the polling station. Tablets on Wante or they got Tomboya up to Samunuti. Kuru my mommy believe ni no my koso. Koro Musamunuti, no? Yes. To have the first 2-3 tablets. Polling station of Benju, polling station Taifa Park, polling station Lunga. Tapan the photo was Ginene, Luana Mokacha. Industrial. Yes. Moya Omo Benju, or Benju polling station. Are you the forwards? Hey.
Yes. Even the PO, they may not come here to defend themselves or confirm. Yes. Give work, give your results. Moya Oma Dunga, Yes. 17 votes. Taifa Park, Yes. 34 votes. To my amazement, Yes. in industrial, Moyao, and 9 votes. So all these POs, Yes. already got to Tamale and give it to work. Talking you are someone in the corridor. Those things, either they are faulty Yes. or somebody is playing games. Yes. Then this top, Yaogi. Then Kuriketuji thing. Then after about an hour or so, Yes. they just came up with the figures. To ipani kapo ni kuonde gino yombie maratero. Angomio kuonde gi eki bedo ni yudo matin ame chichi ni nokwalo kura. Koso ne ntiere estimation kada ntiere kaka niseng'eyo ni oyo ne gigoyo kama lakini ko result biro mopogore. For example, Yes. machine was designed that only for 1 hour, ukakura kata kura 100 gibathe, tondi ko kacha nugo kura beach. Awinji. Agency chakura is issues. Oneka jo mogocho physically ng'eny. Jogini kacha agent, as can hear me talk now. Wawe wacho ni mar agents ma wonda ni for example achung kod mheshimiwa Wuda okay to Zeru en jatelo mar ODM to neno ka adiri jok mobiro mogo kura ok ong'e ni gigone ng'a lakini wach ni gene kata mana ji 100 to gadget ne golo ni total Yes. The last 1 hour. Yes. Golo kura beach ang'wen. to jo mogocho physically magi kwan to maybe You can see over 100. Okay awinji koro okay You can see over 100. Koro kako binju. yes Ayudo kura ang'wen nadi. Ayudo kura ang'wen nadi. Kaka Dunga. Yes. Ameni TV ka wuoyo. Ayudo kura 17 nadi. Kaka industrial. Yes. Ayudo kura 9 nadi. awinji Makata sama donjo. Yes. Tayudo askari maja lango. Yes. Maja jela. yes To atani wewe mheshimiwa Wuda. Tako nini mimi ndo mheshimiwa Wuda. Uko nani? Hey! My brother, imepigwa 301. Lakini kama umekosa kura hapa, Yes. pengine kura 3-4. Ingine ginyogoka machal ni domine kulsi. Domine ngatoneno. yes Kuro okadwa name names, but kuro wanyisi kuma kuro mienge nyama imaya. yes Ka tomboya. Ta lady, okay, not a lady. One of the returning officers, they were 2. Uwoko koto ngisa. To penya ni ndo mheshimiwa Wuda emudho. Tako ni kona. Ni 2 things. Either you get your people inside here, already wanu kura maximum central, or Ukraine they independent. ngani kuro kwalo ni siri ni Tokona na joki ugoma tek na kutumia mbe mwingine. But the kind of barricade memoke tomboya, yes oketoji 1 kilometer apart. awinji Court bechwe, yes police tonika contingent. yes Kakido hizo joka mundobi, Yes. gimudo, Yes. court, hizi nego nyitiji. quote unquote angoma nipo ni jipanga ina sitting MP wawonda ni kundu miwacho manero real time yeki moroni mheshimiwa Nyango Koyo Nyakach mheshimiwa Duma Wuor Kisumu East migosi oro ichokor jomako angoma ne moni in bende yora sitting MP mheshimiwa majogi notimo mane nyalo gengo kuoni bende nyalo timo gi I'm sitting MP, yes but an MP mar Kisumu Central. The heart of Luo nation. in unique It's a bit unique. Okinya nge the interest at play. awinji Okinya nga mane dwaro ni what should happen where. gazetu nja nondi kuchengeso ni Kisumu Central opogre kod constituency mwara mwa Kenya ka. Okinya ngiyo ni ngato ne dwaro ngo. So the only savior madam, Yes. ni Japan, my is honest. Mine in onge interest. Yes. My interest ni ngama tiyone. Yes. Interest ni ngama neno. Interest ni eno uda mungiyo gocha. Yes. Ene munya lutejika. Kilo sethego jijedong itiyo ne jopiny koso kitiyo skoka nwari chalade I mean, Aaron, yes itera od bura monda los chike. Itera od bura monda yal kata monda ngika ka pes jo Kenya tiyo. Itera od bura monda tini jo pinto monda represent. Awule TV ka. Onge mjumbe Luo Nyanza ka. yes Mose chungi joge sama gen ge sheda kamora mora e konde te mag Luo Nyanza gi oko mar Nyanza. Kech ani cosmopolitan constituency. Ana sedi nyaka ma chungi joga ma yuago nyaka je piki cho Uganda. Ase chungi ka bende te beja Kisii obed Mloya ka gen ge sheda. Ase ringo agolo pesa agoka ga mafuta achungi joga ka gen gi kuyo. Ase chungi joga sama gen garus. Ase konyo gi ngado cake. Ase chungi joga kata kuone moro ana udahero bayo ase bayo se budho kodgi
osiepna kichopo weche skul asetemo with an gi basari man ngoni ema ji ten go Kenya mzima aonge mang'eny mologi pesa rom asemi nyithi sorry asemi nyithi ji basari kata ko pokang'eyo te but I've given a good number basari aron kano yera yes an mbunge mar Nakuru town ema nondiko barua manorwaka skul beni onge anyalo nyi for free ni andino kadhi skul initiative no nomiya akaw $1.5 million manomiya mar gari yes tamanyo friends ga Nairobi mang'eyo to aloso kiti na moro nyaka sama wuoyo kodini asepo nyithindo 298 misiponjo gi pesa free of charge 54,000. It's unfortunate and I'm taking this opportunity when I go ni family mar Jack Sao mos makende di family wa Magaramix bi gikono mabudega gi Jack Sao onindo wadhike ticha beach pole karakanyo karachuonyo okay nyathine an manakaw apuonjoga achulo 54,000 every financial year asechulo nyithi ji school fees but jomoko wacho ni ichulo school fees mane jok machiegni kodi poka basari ndike ng'eruok poka chulo ni pok ne giyudo nyaka ne for example basari nyalo koso yudo yes ok nikech ahero to mena nikech ere kaka mjume di mark ji 6,000 mindiko ni form mag basari 7,000 people inyalo mark na di to ng'ato bende nyalo koso igina bich go te inyalo koso okay. Reason en kama yes inyalo gabe ni apply to chieng ni apply no jowanyien be apply vetting idwongi nadi ni ng'ani ema no apply last time okay, it's possible fair enough yes as point you 298,000 di pesa na anoda material school full scholarship mokanyo nyaka uniform magolo gacha matero anoda nyaka ne yera ayudo ndeche mailo lulungi nyinga anoda and I'm seeing it on national television. This is national television akendi majuluo yes and it can be quoted ni kata kidika Kenya Urban Roads Authority mi penyo ngato ni engineer Donde the regional manager biro penyo pesa go ode mukelo I'm marshal for money Lolwe kani Donde Lolwe estate yes. Nen pi gi yuak machieg nadi Lolwe estate ane magoyo lam kakinenecha machandara mane makelo pesa magoyo lam muket lam and Kenya Urban Roads Authority pesa kikelo kiteri kasige pesa kikelo timian etiti mandara ki Donde forums miri dala hera yes ke de pay mikalo dispensary yes ke de pay nyaka keno bura ndara no te ka kinene kigerecha ma obo jakre tudugo kawash muni chip poto nabon 550 million yes I lobbied for okay ma soye budget ma di ministry ma yodo ma kelo mobile tender manondacha okay kino ni Tomboya estate Tomboya neni ka minegeji pele kata in kani wuto gi tiendi aron kidhi tich ilutre bungu sani kidhi Tomboya 60% of Tomboya is well tarmacked kata kadongi matindo 30-40% but well tarmacked very neat. That is Kenya Urban Roads Authority. My money 178 million I lobbied for it. I will ditch. Yes. I've maintained Narama pipeline usoma through Katen Marmaram. I maintained Maboloriat and Pesana part minani golamuno give part mabido maintain gimaram I lobby for tango mejo kungeyo gikmitio mang'eny mheshimiwa gingeyo itiyo tiling kwa atiyo gingeyo ena Kisumu bedo rand gi cartels mani tie bonde yes maen katono makitoria fi school mani ni so ina migero to kubiro tol mi koso mi alof to daraj to tere it mama moruma innocent moko ngejin to mama no miti mo chande to maro fuko medhe go nende go libeja ki mabe nyake meye mane tij cartel ma Kisumu to mane mo cartels gonge karaka ginge kuma gintiere kata sana onge cartel mane tienda cartels te kama ginge gintiere mobi weche somo yes. Onge mjumbe mosegero Kisumu in terms of school infrastructure moloya onge school e Kisumu ka Haron Wujon anakaluka the camera mapoka mulu imulo skunde gite yote to kidi amesi 1,400 yes. kata 1,100 yes. Acha kota tieko de donga class and documents nyalo golo everything okay de donga yes. Gorofu rumo yes class mba uchiel binanga all the incomplete classrooms te plus library atieko motim maketo tiles chope mano ketre amuko agero manyien kibiro jolo mino agero a multipurpose hall plus classrooms matamre gi nono dine
Kibiro pand pieri gorofa dhi mbele classroom auchiel plus chope manyien. Kibiro Central Primary dhi ngi kaka renovate school no plus tiles and everything magero chope manyien. Kibiro Victoria Primary renovate magolas based on manyien tino tuoka maketo tado manyien maketo tiles manyien. Kibiro Xaverian atieko hall mana OS lab matieko everything plus classes gi everything mago gorofa morumo machaka gero chope manyien. Kibiro Lance Primary Lance Secondary agero basketball court ma renovate classes over 12 classes mudo for back to order. Agero an ultra modern abolition block Kisumu Day mapokone luo Nyanza ni te emani kacha with over 43 bathroom, 22 toilets inside, changing rooms, everything. Nikati ata renovate over 20 classrooms awuoka gikma wacho awache divika kajiwinjo atimo mago ma renovate nyaka classroom school no kata boarding ne japuonjo kunyaka kei agero renovate an old building ma loko modern ma japuonjo dake kan kidhi union the same kidhi arena the same kidhi bishop biro mwai gorofa manyien marishi mapoko tambe gi no kidhi obenjo the same card of 0 to 10 kidhi kosawo kidhi magadi kidhi Mikondele Primary kidhi Keno Bura kidhi Ezra Gumbe kidhi Kuto. But this is my constituency agero taneno kidhi Kibuye Mixed everywhere. Kisumu Boys, Kisumu Day, KMTC are built everywhere. In a scorecard of 0 to 10. 0 to 10, yes. Abromira 7.5, which is 75%. 25% Kosoga. Anyalo mira 75% of teach Martin. Kocha kra tamalo nono nyaka paro nyalo mire tamalo pira birio to koda beach. Mushimo amomirwa the team. Gimora chielo kene mapiwa ngichwerne momi duogo manyo gini jadong. Aduogo manyo komni. Nikech adwa nyithindo mondo som. Yes. Adwa ni nyithindo mondo som. Pok agero skunde kaka adwaro. Nitie level ma skunde nyaka chope Kisumu ka. In terms of staffing, in terms of even staff rooms ma jopuonje bede. Lekna. There's some administration block. Kidhi non administration block magero St. Teresa's Girls. It's one of the most modern in the current Kenya. Okapar, Samora Alliance Girls Kid, but I don't. It's very modern. Good luck. Adwaro ni mondo atiek wach skunde to mondo Kisumu Central gimoro borumi ni logo de chia. Good luck. I don't want it. Good luck Jedu. Future dreams bang MP? Adabedo governor. Adabedo governor. Okay. An ongi maloko akia loko pipe akia loko rumi. Yes. Mae manda maloko. Yes. Adabedo governor. 2027. Kata na 2027 no kata gimna bedo governor Garissa. Yes. Okadwa ngiyo atieko tam nani adabedo governor. Chikuye na chunka mora Kenya. Live Chenro Kuku Mar Wach. Aneno ka producer mara Zeru Babel kino wiye owacho ni no neno kama no biro. Anyway, good luck Jedu. Ngamong'eyo nyinga en Harno Tino chakwa gwa time keno chieng machielo king'eyo ni ng'ama kino bede twak mano ne Mheshimiwa Fred Ouda.